Tiere otemoro kae wacho ni SHA osebedo ka chende Kenya mangima. Wacho ni nitiere jok ma bende pok SHA ni otiyo kata kamano nitie jok ma SHA tiyo kata jopuonj wacho ang'eyo ni nitie jok ma samoro SHA osekonyo. Penjo ka en ni to gini ji nitiere te. Kae to penjo ni to ere extent munyalo dhiye. Pono ni udwa ni sirkal owinj duondu. Ere kuma udwa ni sirkal ogigie. Kaluwore ni samoro nitiere winjruoge moko ma samoro kupet kata TSC sana kupet jaket gi sirkal mag collective bargaining agreement ma samoro miyo giweyo gomo to matin ne tiyudo ka dwachgi ok ochopi. Gik matimore Lydia e weche mag thieth ok onego bed ni wakete thir. Wan kaka union ok oketwa mondo wa perpetuate gibiluongo ni stand off. Onego bed ni wa engage. Extent mwanyalo dhi en mana extent mineno jopuonj koro ne timo kawuono cha. Ni mokwongo wanyalo demonstrate kata wanyalo dhi e gomo. Mano to koro process machielo. Ting'eni wadhi gomo ne Teacher Service Commission. Wadhi disrupt learning. Wadhi cause commotion. To sani ndio onego bed ni ok wakel commotion e public life ka. Nikech wan gi jok moko mang'eny biro misunderstand wa ni wachalo ka gima ng'ama ose influence pachwa gin the opposition ma temo mondo go sirkal mondo kik sirkal oti. Mano gimoko dane mondo watim. Mano extent mwanyalo dhi ma extreme. Ni wanyalo dhi makoro kogik kare to koro wacho ni koro nyaka koro wagom. Gima no miyo inyisa ni jok moko osechiwo 14 days, jok moko osechiwo 7 days. Kadi poni ne coordinated to dineno ka indika koro en notice moa e desk mar General Secretary. Mamano wuok ka nitie gimiluongo ni consultation mar National Governing Council. Komiya powers ta issue notice makoro kata ng'ato obed mana ng'at ma moor gi ng'a. Nyasaye kende makoro nyalo geng'a. To koro ng'ata ok nyal geng'o pachano. Nikech kalamno en kalam makoro atiyogo nikech osemiya power gi jowago. Koro mano extent mwanyalo dhi. To an ok agomb ni mondo wachop kanyo. Nikech wadil gi ngima mar jothurwa. Kik wagom mondo thieth kik tim. Kik wagom mondo ji otho. Kik wagom mondo waketha facility ma bende nyalo konyo jo Kenya mamoko. Secretarial